Otieno. Mano wuod Wasonga. Rolex wuoyi mang'ongo thum weri e sechegi. Wan gi Alfoneso Jamaenoga pamoja na Daktari Moses Makokelo. Boyi Makosambo akel buru ratego. Utawala Studio. Ogwala ma ndalo wuod mino kinyo nyathiga keyo thum chada nyau marere jangoma abilo ma konduma wuod mino kinyo ngini miraroti thum chada e banjo doko kita wuod ngoma e thum ati matero kiwero bwana kiwero wuoyi mosomo osomo bukadimba oganda pako e thum ati matero koidho gari kiwero wuoyi mosomo osomo bukadimba oganda pako Rolex Otieno Wasonga e misunge banjo wuoyi ma kijana gadiera ratego ya e thum luongo nyinge Rolex Otieno Wasonga e misunge banjo wuoyi ma kijana mosomo ratego ya e thum luongo nyinge jaodu Fiba Dhiambo misunge banjo nyako malong'o mosomo jabere dongo rwaka gi mor Masi Okuto nyaka tolo. Jaodu Fiba Dhiambo misunge waya nyathi malong'o mosomo ratego ya e thum luongo nyinge owadgi Bon Venture misunge banjo aywani banjo koro ratego ya e thum luongo nyinge owadgi Bon Venture sunge banjo wuoyi ma kijana mosomo ratego ya e thum luongo nyinge Jim Aenda Nyasuka Bende. Weya ywani waya ka juogo ramo otieno eri kawuono otieno re nyangoma Nisalo fane kori choge banjo kawero otieno mosiepa ratego ya e thum luongo nyinge Imoso na engineer Msie Kama. Owal gi Joji Gor pi choge banjo kawero otieno mosiepa owinore re nyangoma Uko kwan John Nyaboda. Waya ywani waya thum giri juogi nyathiga kinyi thum chata nyaumarere jangoma Asame jakinyosi choge banjo kawero otieno mosiepa ratego ya e thum luongo nyinge Injinia Kambara michoge banjo kathum wero otieno nyaumarere jangoma Eje wuo nyatanga bolinge banjo kawero otieno kawuono ng'ama riek aduong' owinjo wero Ratego wuo nyatango mako banjo kathum wero mosomo ratego ya e thum luongo nyinge Jadolo Isaya Otieno bichoge banjo kaywani waya kawuono nyaumarere jangoma Jadolo Isaya Otieno bichoge banjo kathum wero mosomo ratego ya e thum luongo nyinge Osiep Victor Juma. E wuodo min Adhiambo bichoge waya aywani banjo koro Rolex ere osiepnani Wuodo min Adhiambo bichoge banjo kathum wero kawuono ratego ya e thum luongo nyinge E wuodo min Akinyi bichoge banjo aywani wayo osiepa nyaumarere jangoma E wuodo min Akinyi bichoge banjo aywani waya koro jatugo rere jangoma Amose Felix Wujaboro pamoja na Father Kafadha Jako Juang. Ex Japan Lesari Ludhe Dongo. Wuodi nyaka uma nyaka rachuonyo aywani banjo koro nyaumarere Wadgi kanisa thum dongo chogo aywani banja koro ratego ya e thum luongo nyinge Osiepa jombo ta thum dongo chogo kawero otieno kawuono nyaumarere jangoma Osiepa jombo ta thum dongo chogo kawero otieno kawuono ng'ama riek aduogo winjo wero Osiepe Ruth nyagimo michoge banjo aywani banjo kawuono nyaumarere jangoma Osiepe Ruth nyagimo michoge waya aywani waya koro ratego ya e thum luongo nyinge Osiep Andro Molo thum dongo chogo kawero tieno kawuono e ng'ama ber aduwa mowinjo wero. Osiepe Ken Mugati chonge banjo aywani banjo koro Ratego e thum luongo nyinge. To injinia mang'ongo mosomo ndara orito tije gadiera Otieno rere jangoma. Injinia mang'ongo somo loso ndara somo tije gadiera Ratego e thum luongo nyinge. Ng'ama wiye tiyo kendo konyo oganda Ratego konyo kiye kawera bila timo keth mane. Mine bende pako, jodongo bende pako, vijende bende pako kawera bila timo keth mane. Medi timo kinda, oh oh. Ratego timo kinda. Imedi konyo oganda, oh oh. Ratego timo kinda. Ratego konyo kiye, oh oh. Ratego timo kinda. Imedi konyo mine, oh oh. Ratego timo kinda. Ratego konyo wuone, oh oh. Ratego timo kinda. Sietana noromo osiepa. Ratego timo kinda. Ratego kora wei osiepa. Ratego timo kinda. Ratego kora wei osiepa. Ratego timo kinda. Utawala Studio. Mano patron manager Ringa FC. Wuoyi mating'o talent marwa vijende. Otieno chunya ler. Ogedo ne mond liete. Otieno konyo nyithi kiye. Awuoyi ma chunye ler ahinya thum luongi e sechegi. Abila ywana nduma ni awino thum ichanda. Ikuodo min arosi nyauma thum ichanda. Kapora wero osiepena Otieno to jagedo. Kapora wero osiepena Otieno to jagedo. Osiepe Ruth Nyajimo Otieno banjo chogi. Chuoro Phoebe Nyarongo Otieno thum ichogi. Chuori Phoebe manyako Otieno thum iluongi. Aywani banjo koro bano Otieno thum ichogi. Ratego wuod awendo ni aywani banjo koro. Osiepo gina koko Otieno thum ichogi. Osiepo gina koko Otieno thum ichogi. Ichogo Ruth Nyajimo Otieno thum iluongi. Osiepe Ken Muga Otieno waya luongi. Osiepe Ken Muga Otieno waya luongi. Ng'ama ber aduani kachogo kosa gani. Wuoyi maber kanyako kachogo kosa gani. Arape nyieno goyo an Otieno thum iluongi. To kora weyo osiepena Otieno seche ng'ada. Mano injinia Mandara Otieno japur kendo en japith.